Hoy mrenyo kwa ramoge juang kamora mora maintiere en mor mara nikete karkae chenro mara meny piny chako dhiambo maka uono kamora mora maintiere odiochieng' obedo nade mineno ma umori gi ma ok umori duto ikete mana karka mar mondo miwakoni kaka waiko kendo kaka osechungi ojochungu eche wayo makare jofwamwago bende mosebedo katiyo okinyi maka uono odiochieng' mangima nyako dhiambo maka uono arwaki mondo ibed koda kae nyaka giko nimar waiko ni weche mathoth motenore kod weche mag siasa weche ngima dhano kaachiel koda ka weche mag dongruok matimore kaluowa kod pinje mamoko nyaka moko bende matimore pinje maoko nyakora moge jwang' waiko ni mathoth mantiere kar kae weche manyien odhiambo maka uono kora kwae mondo ibed koda are sani nyaka giko mare magin weche manyien to mokwongo wachako kod thuond weche. Jatend piny William Ruto romo gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Twak margi omenyo weche moriwo chuogo IEBC. Dibed ni nyando odoke wang'e. Na tukapoteza mtoto mdogo na mwanaume mmoja. Na wengi sana wamejeruhiwa hata hapa sasa tuko hospitali tulikuwa tumekuja matibabu. Jiario wito ngimagi kama moko 41 oyudo hinyruok e masira mar ndara mawuok Londiani kadhi Muhoroni. Jochiw thieth ma Migori oweyo chenro mar ng'anyo manyocha gi chano chako bang' keto winjruok gi sirkal. Nyakoro mogi jwang' machiegni weche manyien chako sando kapoko chako sani mana mineno kar kae en twak mondo bedo kar kae ka warango chenrogo mago maga tich kata kwa penji kanyo penjo motenore kod thuolo mag tije mantiere pacho kae oganda loko chenro magi mag iga iwacho ni tich iyudo nang'o mane twak mondo rango kawuono ni mar oganda mathoth osebedo ka penjore ni tich adaloko kochopo iga manyien chenro gi timo gi yo machal nade antiere kae kod jalony mano e tayo jotich kata e char mano Tom Arodi mabende osechopo kar ka waratwa kod tok weche manyien odhiambo maka uono michako ndiko nwa sani nyaka giko ka imiyowa paro ma intiere godo kaachiel koda ka ote mabende intiere godo odhiambo maka uono nyakora mogo jong' wachako weche manyien kama wayudo kar kae ni ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro dwaro mondo mi owit oko bura manie doho mano ma ogeng'o chenro mar chuogo duol manyien mar yiero IEBC. Kalonzo ne olero ne jopiny ni piny owacho ong'eyo ler mar deko mar loso IEBC. Kweth mar National Liberal Party to pod oramo ni Kalonzo ok ochung' adieri ni mar ogai margi ema ne oyier ni mondo obede aput mar chuogo IEBC. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mar wachno. Liet ewi dwaro mar chuogo duol mochung'ne yiero e thuru ka IEBC podi medo tedre mokalo. E ote mare matinende Kalonzo Musyoka okaywak ni winjore wit oko bura manie nyim doho ma geng'o chenro mar chuogo aput mabiro loso duol mar IEBC. We demand, Kenyans demand this, and I stand in solidarity with the church organizations who have also said the same. It is the ball is actually in William Ruto's court to tell his proxies to withdraw. You've just mentioned one of them. Withdraw the matter in the Court of Appeal. Kalonzo Musyoka ywak ni piny owacho ema osemono aput mane onego kogono commissioner tiyo tije kalore gi tiyo gi joma moko e chwalo buche mathiro chenro makamano. They have wasted a lot of time. Let them withdraw the case that is, I said it, state-sponsored through a judge in Kiambu. But she knows what she has done because that was a tactic in order to delay the reconstitution of the panel in the first place and then the IEBC. Duond bura mar National Liberal Party gi mano mar Wiper osebedo kalaro thuolo achiel mar bedo jakanyo aput mochung'ne dayo dho jogo madwa bedo commissioners manyien mag IEBC. Burano ibiro winjo kendo chiwo kore tarik 25 mar dwe mar achiel higa manyien ma erito karan mar od bura mar Senate Jeremiah Nyeng'enye gi Apis Attorney General notami chwalo nyinge jokanyo mag aput ochiko ne jatend piny William Ruto mondo go kogno. And if Muli as any member of parliament is party as a member of parliament, then we will also hear. Because that was what was clearly adjudicated. So this attempt, therefore, to blame Wiper, to blame me, is completely hogwash. Kalore kod National Liberal Party, ogai margi ma en Dr. Augustus Muli, emonego bed ni ichwalo nyinge e aputno, to kane oyiere gi jokanyo mag riwruok mar Azimio. Yiero mane Kalonzo to wacho ni ok oyango.
Jagoro mar National Liberal Party Ishmael Koyo to mako chung' motegno ne giyudo sir kuom jokanyo 16 tok Wiper yudo jokanyo 7 kendo gin emonego gibedi aputno. Ma wayombo ma onge ng'amano kelo ng'ur ma nyaka sani ni wanti nyaka go boke karka mochiw gi IBC ma boke mar IBC manyiso ni Dr. Augustus Kelo Muli emane oyombo mane wawinjore nyaka maber niya nikech Augustus Muli emane oyombo to onge mibadhi mano nenore e yombo mare be onge chandruok kata kane wadhi e doho no ng'ado wach ni Augustus Muli emane oyombo National Liberal Party candidate is the right candidate emono bedi bete selection panel to bang'e wane wachako bedo gi buok ka jo Wiper ochako dhi appeal kendo e High Court ni okonego beni wan wabet ni Dr. Augustus is not qualified. But let him not be used as a proxy to delay an important national matter. Piny Kenya osebedo ma onge kod duol mar yiero chakore dwe mar 3 higa mokalo, gino ma oketo oganda kama diny wira ni onge kata yiero madundo ma inyalo bago e thur ka gie sani. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro moge juang wadhi nyime koda weche manyien kama yudo kanyo ji 2 ma oriwo koda ka nyathi ma jahigni 3 otho e masira mar apaya e gweng' ma Kikap mantiere apaya ma Londiani kadhi Muhoroni. Komanda mar obila ma Kericho James Ngetich wacho ni ji 24 bende oyudo hinyruok e masirano mane ojuko bas e gweng' kugwen ma Kawuono. Yangore ni dereba mar basno ne obayo yo kendo nielo basno oko mar ndara. Jogo ma oyudo hinyruok notimnegi thieth e osuptal mano maduong' ma Kericho. Kila mara ilikuwa inasimama kwa barabara. Kufika Nakuru tukagundua tukielekea njia ya Kericho, driver akaongeza speed. Tukaanza kujaribu kupiga nduru kwa gari tukimwambia dereva punguza speed utatuangusha, lakini gari ilikuwa inaenda, akatuambia gari imepoteza brakes. So gari ilitoka kwa kando barabara ikaona hiyo side ya mtoni na tukapoteza mtoto mdogo na mwanaume mmoja. Na wengi sana wamejeruhiwa, hata hapa sasa tuko hospitali tulikuwa tumekuja matibabu. Then the driver tried to control the vehicle but all was in vain. Upon trying, the driver lost hope and I just saw the vehicle driving into a ditch. And the number of patients that we have received are 34, 32 having sustained injuries, 2 who are little kids and they are stable. They have not sustained any injury. Ningependa kuambia serikali kabla gari itoke kwanza wangefanya uchunguzi ya hiyo gari wahakikishe iko sawa kuingia kwa barabara. They need to drive careful. Use of alcohol or other substances, we are going to intensify the crackdown on that, and we are going to use all the available means to curb drunkard driving. Kamachelo duol ma ochune kedo kod mibadhi e pacho kae EACC duoko mwandu ma oheo bilion 4 higa ka higa mano ma oyude yor mibadhi ka ma ohao buche 170 bende ichwalo ne ogaye mar jomin buche pacho ka ma oyangi kinde nyasi mano mar jiwo lwenj mibadhi nyasi mano bagi bure Nairobi higa ni EACC geto kelo rowere machiegni e kedo kod mibadhi. Judith Omondi ni kod mathoth. Higa ka higa mwandu ma oktine bilion 4 ma oyudi e yor mibadhi iduoko ne duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ka buche ma oktine 170 to ichwalo ne ogai mar jomine buche pacho ka. Magi ne oyangi kod jotelo mag EACC mane oyuoro e nyasi mar kedo kod mibadhi e piny mangima mane obagi boma ma Nairobi. In every year, every financial year, EACC recovers more than 4 billion Kenya shillings worth of stolen assets. The budget for EACC is slightly below that. We also have every year in excess of 150, 170 files which we forward to the DPP for prosecution. E nonro mag EACC bende yangore ni e kinde magitimo apedha ne jomibadhi bende maromo bilion 5 idino ne kapok olali e weche kod yore mag mibadhi. We're also
in excess of about 5 billion Kenya shillings that we stop, from being stolen because of our engagement. Obila mapacho ka pod otelie lai mar migepe ma mibadhi odhure. We have done our surveys in the country in terms of corruption, incidences of corruption. It's unfortunate to say, but the police are always coming at the top, followed by a few other institutions. So the fight against corruption within the police force is something that we really need to work on, and I was very happy to hear the EU ambassador saying that they are working with the police to see how we can reduce some of these incidences. Higani EACC oketo rowere lai manyime e konyo kod kedo kod mibadhi. Rowere ma ochopo e nyasini yango ni chutho kaluwore gi mibadhi manie pachoka, duol makedo ni mibadhi EACC pokotimo maromo e kedo kod mibadhi. The way situation are, the way things are moving, the way the country is being governed, the way corruption is being embraced, it is sad to say that we are likely to go back to that parliament. And once former chairperson of EACC, Dr. Pielo Lumumba, said, Professor, that in EACC, and I quote, you can stay longer as long as you are doing nothing. Doctor, we don't expect you to stay longer. Please do something. Riwruoge ma ok mag piny owacho makedo kod mibadhi to ywak ni kedo kod mibadhi osebedo matek e pachoka nikech joma owenegi ting'no osebedo ka nindo e tich ahinya to e migawo mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Mago motimore Nairobi ka wadhi nyime kama wayudo ni riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Africog ywak ne sirkal ma pacho kae thiro duond jogo makwedo sirkal e wi mibadhi ma giwacho ni ogoyo tach e piny Kenya ka giloso e kinde mar keto ayanga nonro mar lipodgi e wi mibadhi ma pacho kae. Jatend migawono Gladwell Otieno wacho ni sirkand William Ruto ni kod miluma e kawo hola makinde ka kinde mang'enyne ok kony japiny e yo moro amora nikech olal e mibadhi. Bende giwacho ni sirkal masani thiro duond joma kwedo tich marach ka jok moko bende yudo buok kendo riwruoge ma ok mag piny owacho bende ichuno mondo mi olos chenro magi kaluwore kod dwaro mar sirkal. The Ruto administration has continued the Kenyatta regime's debt addiction with the same irresponsibility and disregard for transparency and accountability in the acquisition of debt, which now consumes a major part of our revenues without stimulating investment. We are merely borrowing from Peter to pay Paul. NGOs have been written to and told to align their manifesto with align their projects with the manifesto of Kenya Kwanza. Harassment of institutions. The controller of budget is actually facing criminal charges. Some trumped up accusation that when she was an official of a SACCO, somebody's money got lost. You're willing to use repressive measures against critics, honest critics. Jod bura magem Elisha Odhiambo wacho ni duol mar EACC owinjore onono rage ma MCS ma Siaya donjoe kendo wacho ni otudore gi mibadhi moko e igi. Jaod burano wacho ni nitiere mindni mano mar pesa e lwet MCS moko matiyo marach gi omenda e chenro mago mag gedo to ahinya to rage mag gedo mag nderni. We have a practice of MCS doing roads, and when tenders are called, roads are not being done because they are paid for the roads that were done before. I am calling upon EACC to investigate the tender malpractices that are being conducted by the MCAs in Siaya. I, as Elisha, I don't fear to talk the truth. Because the tenders for roads have not been done because MCAs are waiting to be given roads to do. So I'm calling upon EACC to do their work and come to Siaya.
Kamachelo jatend piny William Ruto otimo romo ma apoya kod jatend piny owacho machon Uhuru Kenyatta e pare mayudore Gatundu e kaunti ma Kiambu. Ramogi TV yango ni twak e kind Ruto kod Uhuru Kenyatta obedo e kinde ma jo Kenya sundo sirkand William Ruto mondo mi ochuog duol matayo yiero mapachoka IEBC. Mano en achiel kuom weche mane gimiyo pek e twak margi ka koro Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Jalno mang'anjo ne jodongo kendo rem bedo kama jodongo nitiere, kawacho ne jodongo dung mang'we, rem yudo rieko mawuok kuom jodongo. Jatend piny William Ruto oyiero mar yudo rieko kuom jodongo, kendo chopo somo rieko kuom jatend piny machon Uhuru Kenyatta. E dala jatend piny machon Uhuru Kenyatta, e gweng' ma Ishaweri yo Gatundu, e kaunti ma Kiambu, Ruto kod Uhuru yogore kabonjo kendo bat opiyo kuom nyawadgi matimata. E twak mar Ruto kod Uhuru Kenyatta, Ramogi TV oyango ni Uhuru ne osonyo ne William Ruto rieko ni dwaro nitiere mar chuogo duol matayo yiero pacho ka IEBC. Jotelogo oyiere ni onge mar duolno mar IEBC medo chiwo kibaji mathoth kendo ratich jo Kenya winy chamo oko e puothe. Ruto kod Uhuru bende oyiere mar lombo jotend pinje, jotelo to kod oganda mondo sir jalar kom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC Raila Odinga ni mar locho Odinga nyalo kelo fungruok ne Afrika mag dongruok kaluwore kod lony mar Odinga. Bende oyangore ni twak mar jotelo ariyogo ne omulo kenge mag tieko weche mag teko ji maketo sirikal tesre yudo duoko mag osuru milodho kuom jo Kenya kanyakla kod bero weche mag arita kwe. Uhuru Kenyatta okone Ruto ni sirikal nyaka bed kod kweth makete tesre motegno, bedo jadiera kanyakla kod dongo demokrasia. Kopogore kod romo ma kawuono, William Ruto kod Uhuru Kenyatta ne okiagore ndalo mag siasa ka gidunyore bim gi guok. Penjo maduong' masani koro dong' e pach oganda en ni to dibed ni nyando dok e wang'e. To koso dibed ni romo kamano dhi loko kit siasa kod telo pachoka. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoro makajangi report mar Walter Nyambaga no dano kawyo masanto yana mondo miakale ote mokari adek mantiere kar kama beno wanya somo mar mondo mi wakonu ne oganda maneno wato neno waka gintiere gwenge mage. Odhiamo maka uono Samuel Opio neno waka gintiere gwenge ma otongulero kamana inyaka Arafat KE wacho ni oimore Cleophas Waneni ka wan ka kod Dani Karen Deda ka wantiere Yongo Village Suba South Mabei County. Ero kamana inyanya kwa Ramogi Juang kama chielo ntiere ote madonjo e mbui maroma Facebook live podi. Opija ja chuma mar Nyamasare Kisumu aneno malera inya kendo makare aneno ka antiere Nyamasare Kisumu koda Minoda Mama Brighton Aseko Ker Nicholas Apul Onyango Jamper ka chiel koda ka jochuma duto ma Kisumu. Ero kamana inya ote mario chopo tiore mang'enya inya wena jok moko thuolo bende or magi achiel no romi some. Monica Kumu wacho ni watching live from Dubai. Ramogi TV ler maratari kendo amor kago kelonwa weche manyien e yo mong'ith kendo makare bende poch gi pak kuoma kolonwa weche manyien gi kuku magi otherwise anan kodu kae nyaka giko. Erokamano ahinya kuom ote mari. Felix Oduor wacho ni mano mar Wagai sub county wayudi ka e yo makare. Nyakwa Ramogi Juang pod antiere kae kod Elizabeth Otieno mano nya Ugenya aduogo kode ka podi ka wamedo koloni weche manyien achiel kachiel waka uyue chenro mar rameny piny kik dhi mabor. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka munditwe walim nam chumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. E namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Waden mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic temio, garlic butter bende gi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo.
Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals motomoto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Bisani anasai kramar bedo jaherani. Kebiro kata nabiro wacho ni kaka heri. Mama nane wacho naga samoro Nyasaye nyalo duoki. To nitie dichieng' moro achiel ma Nyasaye milamoga pile biro duoko lamoni kaka eni dwaro. Anabiro tero ote mochiwo kae gi teka polis nikech dhako ma kite rach ne wuondrega nober ahinya sama biro limo nyithindogi. Ing'eni mayo an gi parang ratiro manomiwa tok mana wan nyaka jonyuol. Initimo kama nang'o seher? Nakora mogi jong machiegni moro marani podi ket karka e chenro mara rameny piny. Wadhi nyime kod weche manyien. Jochiw thieth e kaunti ma Migori ochungo ng'anyo manyocha gi chano mano mar chako odiochieng' makiny mano bang' bedo kod lalruok kod tend kaunti ma Migori. Jotend jochiw thieth go obedo kod romo kod tend kaunti ma Migori, romo mane otele kod jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Olema, kendo giketo winjruok madhi neno ni sirkand Migori ochopo dwaro maggi adek mano ma oting'o miyo gi okumba mar thieth maber, choro gi malo e ngas mag tich ka achiel kod medo ndiko jochiw thieth. Jalup jagoro maduong' mar riwruok mag clinical officers e Kenya mangima Austin Oduor wacho ni poni piny owacho ma Migori ok ochopo dwaro margi to gibiro dhi nyime kod ng'anyo. En gweche ma wasewinjore kae, koro wan warita rita mondo koro jatelo jagoro ma wageno sana mondo one kako nyalo koro ogirimiti mwadhi bedo go kae obed ni koro kik okadh mora mora ma wawinjore nyak mondo kik wachak wadog kendo ko nyalo chak waduog kendo e mgomo nikech mato koro ok ni wadhi chak waluongo mgomo ka nitie ng'ikruok moro to wa chieng'no mwachak wadok adoka kendo. So we will continue to provide services across the county. Nobody will miss services. We want to give the county government enough time to work on the issues that we wanted to be worked upon. Guidance koa kuom jatendwa main governor marwa mokonyowa ma thoth wechego mane chandowa watieko. Kama chalo waridre waringane kaunti ma Homa Bay kama yudo ni moko kuom jokanyo mag ODM kar chung od bura ma Homa Bay Town dwani tend duond bura no oruch oko nyinge jok manyocha ochwalnegi mano ni emane oyier e tesende mag luto ombulu e kar chung od bura no e kinde yiero mag jotend duond bura no. Giwacho ni joma ne oyiero Homa Bay Town ne oduog oloki kendo nyinge mane ochwale log tich mar ODM gin mana mag siasa ma ok joma ne oyiere. Jokanyo mag ODM go ka otele kanyo kod jakom mar ODM ma Homa Bay Town West Ward Oracha Ochuodho wacho ni josiasa moko tim lokruok mano mar jotelo notimo lokruok mar jotelo mondo mi olod wachgi. Giko ne ten duond bura mar ODM mondo yowit oko nyingego. Nyocho timore. Wagombo ni mondo mi jo party headquarter gi jakom Gladys Wanga gi jakom mar county mondo mi come up mondo konyo Homa Bay Town constituency. Ok en yiero manyocho bedo no maber. Omiyo waneno ni ka party ok come up to wan kaka jo chama ok wadhi yie nikech timbe mwaneno mar chama. Koro kopodi ODM o delegate yiero mar party ne MPs to ginyiso mondo wang'e to wabed piny wawege tim kendgi yier to giyier jogegi mane wachna yaw no Homa Bay mwanyalo wide piny mwawacho weche mag party. Iting'o bedegi kabunde, iting'o bedegi kagima iting'o bedegi ni mage jo party. Pile ka pile nwang'e ni kwa dhi yiero
to nwariedo line to ni ka yiero gi kanyo to returning bedo gi kanyo. Wan yiero mwang'eyo tarik 27 mwang'eyo mejo yiero adhi e pap mwayierore. Nyakora Mugajwang gima timore kaunti ma Homa Bay gima no kawo yweyo machielo kendo dakika osekalo 24 tok saa achiel odhiambo ma kawuono ntiere ote madonjo kar ka Kantona Olotembe wacho ni aneni malera ahinya. Julius Obonyo wacho ni Cleophas Awinji kendo neno makare kabisa kantiere awendo koni. George Owidi wacho ni wimore ma George wacho ni penje Arodi ni ang'o monego ng'ato tim kapok owilo tich. Penjo sachako donyo kura mojwa mano kotenre kotok mabiro godo mara rameny piny wendo mwa bedo godo bendo ose ikore karka wakawiyo masani ka waduogo kod weche manyien mamoko kapok wachako twak ayanga e chenro mar rameny piny. Kik idhi mabor. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo nyakora Mugajwang med winjo kendo golo paro kotenore kod weche manyien mabiro ni kamoro amora ma intiere. Wadhi nyime kod weche manyien kama wadhi e kaunti ma Migori. Ore jogo manigi ng'ol e kaunti ma Migori ywak ni piny owacho mar kaunti ma Migori ok osebedo kadewogi kata mana chike marito ratiro margi mag jogo manigi ng'ol giserito kuom higni 12 ma okalo to pod onge. Ginyiso ichwang' bang' piny owacho ma kaunti rem sirogi e nyasi mano mar dhialo ji manigi ng'ol e piny mangima odiochieng'ni ma kawuono. Nyasi mano bagi e sikund primar ma Migori. Jo Juma nigi lerno. Choro nyime nyasi margi mar odiochieng' mar jogo modak kod ng'ol mane ochan juma mokalo nyaka odiochieng' ma kawuono nikech nok mar omenda geno mar jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori kendo ne ok ochopo kare odiochieng' ma kawuono. Nyasi mane jogo modak kod ng'ol ne geni dhi bedo mano mantie kod mor kaachiel kod chuthol makare mar poro weche e ondao magisegoyo ne obedo mano mantiere kod ichwang' mathoth. Lakini sherehe zenyewe hazionekani kuwa sherehe kwa sababu kitu ambacho nitaongea cha muhimu ni kwamba county government inatutenga. Awinjo ni kagima sirkal mar county nitiere kako ketowa tenge. Ok giriwowa lwedo. Bang' remido omenda ka owuok kuom piny owacho nyasini ne chuot kakata kombe mane jogo modak kod ng'ol ne betie ne onge gin manochunogi mondo ne gitim mana kod kombe mag jopuonjre e skund primar ma Migori. Kawuono wabiro celebrate ni wabiro ni wamor to ok wamor nikech gik moko ok beyo. Weche ok beyo kata kom ma jogo mong'ol bede kende onge.
kata mana jotend sirkal manika mondo mi onyiswa kata ni ang'o madhi mbele onge. Jogo moda kod ng'ol ka otele kod Dennis Makale menja ko mar jogo mantie kod ng'ol mar albinism oseyo piny owacho mar kaunti ma Migori kuom rem siro jogo moda kod ng'ol. Tunaona kama tunasaulika na kaunti ya Migori. Sioni kama wana mikakati kamili kuhusu watu wanaoishi na ulemavu. Director mochune jogo moda kod ng'ol e kaunti ma Migori e borok no man National Disability Council Rose Ayuke wach ni rem mar piny owacho mar kaunti ma Migori esiro jogo moda kod ng'ol dochiengini ne okelo chwang' mathoth kuom jogo moda kod ng'ol. Kata kamano owacho ni apis mar dhi bedo kod twak kod tend kaunti ma Migori mondo giwinji kama pek ne nitiere. Today's celebration is very poor. There are no chairs, no tents. Public address not there. County government representative is not there. Only a few national government representative. Jogo moda kod ng'ol wacho ni midhiero magikalie biro nikech nyaka sani piny owacho mar kaunti ma Migori onge kod chik mag jogo moda kod ng'ol. Chik magiwacho ni giserito kuom higni 12 mokalo. Mi allocations magwa koro kwa yudi kendo ok timre yo mowinjore. Mi okwatimo follow up tirundo warunda ang'o ma mondi bed kodwa e issues magwa seche te. Omiyo wagusamono office gender motele gi Lilian. Disability bill was not signed on time, but disabled people presented it on time. So it is them. So they said it is in the governor's office. Jogo moda kod ng'olgi bende koroso MCS mane ogwel mondo kotelnegi e odbono ma Migori. Joma represent wa county assembly kata gisani gionge ka nyisore maler ni county government owewa gi serikal. Kwa ng'iyo weche mag kaka budget iketonwa county assembly ok gin clear ne wan. Representation mara to the county assembly rach. Ni sasa miyiero leaders especially MCAs ma represent wa wakwayo ni mondo wan bende owinjie pachwa mok ne gi yier ka wan to wakia. Tend kaunti ma Migori kata kamano wach ni rem margi mar siro jogo moda kod ng'ol obiro nikech piny owacho mamalo pok oro omenda ne kaunti ma Migori. Director migao mar kit chwech e kaunti ma Migori Lilian Okomo wach ni ne gikwayo jogo moda kod ng'ol mondo chako chor nyime nyasi margi nyaka kaunti ma Migori domenda ka wuok kuom piny owacho malo. Kata kamano ok ne gikore mar chor nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak ma kaunti ma Machakos kod Kitui oyudo thuolo mar loyo mich mag Christmas kowuok kuom Safaricom. Seche ma safar mar Sambaza Furaha na Safaricom ne ochopo e gwenge ma Ukambani kawuono. Jodak bende ne oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Musi kod Radio Citizen mane oteno Safaricom e limbeno. Jafwambo marwa Frederick Omondi nigi lerno. Ne en lwasi mar mor kod ile e gwenge ma Masi kaunti ma Machakos okinyi ma kawuono ka limbe mar Safaricom e gwenge ma Ukambani kod kadhowadh Nam Chumbi ochakore ayanga jumani. Kastembe mag Safaricom kayudo thuolo mar loyo mich mopogore opogore kaka gwen, diek kod mwandu mamoko mag udi. Tumefurahi sana Safaricom. Imeingia hapa Masi, imetufarisha, tumefurahi. Nimepata kuku, nimepata sawati, hata naenda kuweka hii kuku paka siku ya Christmas. Halafu niweza kutumia siku ya Christmas. Kuwuok Masi, safar no nochomo Kabati kod boma ma Kitui. Safaricom kamedo dhialo joheragi gi mich mogundho. Nimesikia mzuri sana vile nimepata mbuzi. Nitailea kama ni wasuku wangu tawapatia sikukuu. Kopogore gi mich, kambi tudruok no bende ochiwo ler matut ewi chenro mopogore opogore magichiwo ne kastembegi. Whatever they have with Safaricom is safe and secure. Pia tunawafunza mambo ya utapeli. Unajua sana sana wakati wa Krismasi kunaweza kuwa na watu wengi ambao wanatarajia kutapeli wateja wetu. So tutachukua huu muda ili tuwaeleze jinsi ya kujikinga. Jolendo mag Musi FM kod Radio Citizen kaka Samwenge Mwenge, Willy M. Tuva, Christine Danu Kadot,
Tina Ogal, Inspector Mwala kod QT bende ne oteno Safaricom e limbe no. Sambaza furaha na Safaricom, na ikiwa ni ushirikiano mkubwa Raw Media Services na kampuni kubwa ya mawasiliano ya Safaricom. Kwa hivyo ujumbe mzito ni kwa wasikilizaji wetu na wafuasi na wateja wa Safaricom, wawe chonjo, wajue kwamba furaha yote msimu wa Krisi inakuja. Safar mar Safaricom sambaza furaha kinye limbo mama Chakos, Kathiani, Kangundo, Joska kod Kamulu. Frederick Omondi, Ramogi TV. Eweche mag tuke bang' kao koma yanga kaka jakom mar riwruok matayo tuke adhula pachoka FKF. Jakom Hussein Mohamed nolimo apise mag riwruogno. Hussein Mohamed kaachiel gi jalup jakom manyien McDonald Mariga duto nolimo log tich mar FKF mayudore alap ma Kasarani. Jotelogo norwaki e apisi gi jata tije e yor kojolo Patrick Korir ka Hussein osingo ni ma en tielo manyien mar tayo riwruogno, ka omedo wacho ni kaka telo manyien gibiro kelo lokruok mathoth. Kamachelo team ma Oseno FC e joloch tuke mag Alice Obonyo Memorial Cup manobagi e sikund primar ma Odendo Primary mayudore sub-county mano ma Wagai e kar chung' bura Magem. Oseno noyudo loch bang' loyo team mar Odendo FC gonde 11-10 kokalo picha choma bang' tugono norumo modhi e dakika 90. Tukego magin mar 10 Alice Abonyo ne obagi gi jahera mar Gor Mahia Jared Obonyo mong'ere gi nying mar Jaro Soja kaka yono mar gero mich mag rowere kaachiel kodaka konyo gero tuke mag adhula e kor gwenge. Jaro nokwayo thuolo mar puoyo duoko mag yiero e riwruogno matayo tuke mag adhula pachoka mag FKF. Gini wakel vijana kanyakla mondo kik gidonje time mag anjao kata time maricho mopogore opogore. Okelo vijana kanyakla. Opira bende ung'eyo, opira bende chudo. Inyalo neno Michael Olunga giri tinde gidhi maber. Koro ka wanyiso talents mag nyithindo matinde gweng' to at least onyalo konyo dala moro ma ji odie kata skari minyalo madhi, nyathi moro achiel nyalo wuok manyalo konyo village mangima gi weche mag opira. Nyakoro moge jwanga goniro kamano kumbiro koda nachake nyaka sani makoro bendo achopo e giko mara weche manyien e tielo ni mara meny piny agoniro kamano Marcelus Osodo wachra Mogi TV an orindo ka an Wich Lum Beach. Gima yudo ni siasa en miriambo, en mana miriambo ka koro Ruto limo ker machon ayie, lakini aya otero kadhi some Facebook mara Mogi TV anyaka mako pio jago Katuma Clever Samor kod weche manyien antiere ka winjo kantiere Arojo Ward erokamano ahinya mano Katuma Gogo erokamano ahinya ka intie kodwa kar kachiel Mama Veresa Dhiambo kachiel koda ka Brevin Otieno neno achiel kachiel ka gintie daraja mananga erokamano ahinya kuom kete kar ka kod jogo mabende luwo achiel kachiel e mbui mar Facebook William Deka erokamano ahinya jok mantiere kar kanyo koda Pauline Ayeko erokamano ahinya wacho ni luwo chenro mar rameny piny ka entie alwora ma Ahero kochomo tho erokamano ahinya but Bristol School erokamano ahinya kanyo wacho ni kanyo kod Wesley Ashley Sean Lee kachiel koda ka Presley gin mana Lili erokamano ahinya kuom kete kar ka gi jogo duto mapod okenowa kendo moketowa kar ka yena mar mondo mi
akaw yweyo masani. Kaduoga koni kae ne antie ka kod Tom Arodi maen HR. Waduogo ka mar mondo mi watwa kode kotenore kod weche mag tich. Mano kotenore kod chenro giduto. Joma manyo tich imanyo nango. Ida dar kidi idonje tich machielo. Gik mage mondo bene rango ikinde ma wantiere ni wakaw mana yweyo machuok gi sani anatieko tielo mokwongo to adhi bedo kae ka aduogo kod wendo Tom Arodi. E thuolo giduto jaloko marwa no bedo Elizabeth Otieno mano nya Ugenya. Anyiga Cleopas Oluoch Kisumo kanya kwar mokeo nyaka Chisango oriti masani. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial *487*5# to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Rajveer, isani anasai kramar bedo jaherani. Kebiro kata nabiro wacho ni kaka heri, ni ana heri maram kama dawe. Maram kama dawe. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial *811*496# to get thank you for calling me as your skiza tune. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembeni wapi? Dueni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni coastal region edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Ulikuwa unatarajia kushinda Mr. Brick? Nilikuwa natarajia kushinda juu nimeona watu wakishinda. Siku moja nilikuwa natamani nikuwe pia kwa media nikuwe mshindi pia. Hebu waambie vile unapanga kutumia pesa. Mimi ni mfanya biashara, nafanya landscaping, nauza maua. Itanisaidia kwa kupusti biashara yangu. That is your check. Niko na goodie bag hapa. Angalia bro, ridhika. Product iko. Mali safi. Imeweza, si ndio? Hiyo pia ni yako. Uzidi kujipanga manzi. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni ke witu tich ka, tedi gido tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii,
wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Nyakura moge juang machiegni. Odhiambo ma kawuono rameny piny antiere kae e lo nyawadwa Lydia Okeo kendo da bedo gi thuolo mar rango twak machiegni kodwa kaka oganda. Iga ka iga jopuonjre mathoth wuok e kuonde mag tiegruok gi lek kod siso mano mar yudo tich. Ne moko kuom ojende matindo kod mago madongo, lek ni osebedo lek mahinyo gi piny maru. Tij manyo tich oselokore tich ne oganda mathoth. Nyamiyo oganda mamoko chiewo okinyi mang'ich ahinya ka wuok dhi manyo tich to giduogo ka gionge tich no. Kendo yuto ma giyudo giwacho ni samoro ok oromo gi lony ma gintiere godo. Oganda sani okawo yweyo kendo gintiere thuolo mar manyo tich. E yweyo ma gikawo sani gida tudore kod wedegi ma giromo godo e kinde nyasi gi mag sikuku. Ang'e ni nera moro nokawo CV mari dala to wacho ni miya CV mari to biro go e boma to pok oyudo ni tich nyaka kawuono. Kik chunyi tho. Samoro CV manichiwo no oonge kod gik moko manya miyo jal mandiko ji e tich ondiki tich. Kuom ranyisi, nitie gik moko mindiko kacha moko nego bedi. Moko bende nitiere lony maniseyudo ma ok indiko e CV no ma samoro nyalo miyo ibed chien ahinya kirango jok mamoko moro kwayo mar kawo tich makama. Tije nok pachoka. Thuolo mag tije nok. Oganda maonge tije kwan gini malo. To kinde gi duto wanyalo yudo resruok e yo machal nade. Kawuono Ramogi TV wada timo rameny mag tije. Kendo e rameny piny odhiambo ma kawuono wayudo thuolo mar twak kae kod jalony mada miyowa siri ponono ka ntiere maling' mantiere iye kama waweyo ga oko kwa manyo tije. Bende ok gin jogo ma manyo tije kende manyien, nitie jogo madadar ka wuok e tich achiel ka dhi tich machielo. Gidar e yo machal nade. Onego gidar kinde mane to ang'o gini monego gitim. To bende okang'wa leo ma okwakoni gima ok onego itim e CV mari e kinde miyoro kwayo. Mondo ma ochop kare, wan ka kod jalony mochung' ne tayo jotich mong'ere kaka HR. An kae kod Tom Arodi. Adamiye thuolo mar mondo miyo moswa kachako twak odhiambo ma kawuono e rameny piny. Tom Arodi oimore kendo machiegni e rameny piny kawuono. Oimra ahinya Cleophas, erokamano kuom roka kawuono. Erokamano ahinya. Ka wachako mana twak kar ka, gin ang'o gini moganda timo yo mok ni kare. Waloso kanyo kane twak pok ochako ni CV ioro. Kendo oganda mathoth oro CV ne jok matiyo godo wedegi mondo mi okonygi manyo tije. To ponono CV ni oganda pinjre ni ang'o gini monego bed ni keto ka, tang'o moko nego bed ni nitiere. Erokamano Cleophas. CV en gima miyo ng'ama nyalo miyi tich gombo neni mondo timni kata interview. Koro CV onego bed ni gima ting'o weche mamiyo chiwo ranyisi mar gik misetimo, chiwo ranyisi mar gik minyalo timo, kendo chiwo ranyisi e gik ma ilonyie. Thoth CV moko masenene kinde masetiyo oting'o weche moko ma mono ng'ato ng'eyo ni to wuon CV ni dagomb nene, dagomb luonge interview. CV onego bed ni ting'o weche ma miyo kang'iyo taneno kopimore gi tich magombo ni mondo wandiki. Iyudo ka seche moko ng'ato thoth ji keto gik moko e CV ma ok kony, gimiyo bias, kedi bias ado luong nango, but gichiwo bias miyo samoro ng'ato kaka kony ng'ato, kaka miye tigi CV mondo omanye tek. Kuom ranyisi, idong ka CV ng'ato oting'o ratinde. An ja kilo 89. Gima dhi timo gi kilo dino onge, an ok adwa yang'i. Idong ka ng'ato CV mare oting'o ni en wuon nyithindo, en chuoro ng'ane, ondiko nyaka nying jaode gi nyithindo monyuolo, gi kaka ma loving husband and a great father too. Mago gik mok konya ng'eyo kapo ni inyalo tich. Machielo non ka samoro ng'ato ndiko nyaka hike, kumoleme, dini mare, gikelo bias. Omoni samoro miyo ng'ato man gi bias moko hero gik mindikogo.
to miyo onyalo keto CV ni thengi. Adiera CV onego bed ni ting'o gik ma kang'eyo to miya ng'eyo rom nigi tich ma adwa ni mondo iti. To Tom, gigi mantiere kar kae monego bed ni gini ting'o gin gik mage ponono? Mokwongo onego bed ni nyiso ni ang'o misetimo to nitime ndalo mage to onyiso lony mari. Maiso ni onego bed ni nyiso tije misetiyo, higni manitiyogi gi kuonde manitiyogi. Samoro yudo ka ng'ato ochiwo thuolo maduong' ahinya e CV e gik moko onego omi thuolo maduong'. Kuom ranyisi, an japuonj chon kana atieko high school. To sani ok an japuonj. King'iyo CV na onge kuma ondike ni japuonj. Koro kiseng'eyo ni dwa bedo nong'eyi kaka engineer, for example, kuom ranyisi. To koro gik manitimo ma ok onego bed ni miyo menyi kaka engineer cha, inyalo gologi. Ori miyo gi thin, ok gibed maduong' ahinya. Ok ipong' gi e CV, kech gimiyo document no bedo maduong', nyalo chido chuny ng'ato kata somo. Koro ka gik monego bed ni ang'eyi godo, samoro ok imiyo thuolo maduong' monego bed ni omiya amenyi maber. Koro mago gik ma samoro aseneno. Mar ariyo nwang'o ka ji ok meny teko ma gin godo. Strengths. Koro seche ma ng'ato ndiko CV no, to idwa nono kaka idwa yudo ni to ng'ani ober e ang'o. To samoro onego bed ni ber seche mindiko CV no, to berni no be neno kasome taneno berni, taneno ng'ith mari e yo gimoro ma iketo ni idwa ni mondo ng'e igoni. Koro kuonde ka lago ka ji ok ler ng'ith margi e tich ma gitimo or gik mane gisetimo. Koro ka mondo ipime e kind CV gunia achiel kuom ranyisi tek. Nyaka ikete na thenge mondo ing'i ng'ama olero tije gi yore mosetimo e yo mapiyo. Erokamano. Nitie kama ilero ka ni gigo ma ok med ndhadhu e CV mari kata oboke mari mar kwayo tich. Indik gi machuok koso kik indik gi chuth. Nitie tije moko ma ibiro koni kacha ni idwaro higni 6 mag experience kata lony mari kinde misekawo kitimo tije machalo kama. Ng'ato nyalo wacho ni ka tijni ok ochiegni gi tich mar bedo medusa mar puonjni, akete oko koso akete mana kacha okwane kaka higni masebedo ka tiyo. Ng'ato wacho samoro asebedo ka atiyo e county kaka jayuecho. Koro ayudo tich kaka secretary, amanyo tij secretary kata karan. Koro mano tich machielo masebedo katimo kata mar loso laro ni kik andike kata asetime kuom higni 4. Tada adwaro tich machielo mantiere kar ka. Okete ondike matin kosore mare mandike chuth. Ndalo michako menyo cha to ber kiketo gik misetimo mondo miyo ji ong'e ni itimo ga gimoro, ok ibet ga beta. To kaka imedo tiyo tichako duoko piny gik mane timo chon ka. Ichako duoko gi piny mondo mi kata kingi ndiko CV page 4 tinonka ka gimitimo sani en kore news CV, en news page. Gima ne timo 1972 en kore mana line achiel. Tae mos ichako gologi. Koro kaka imedo sude ngas mar tiji, kaka imedo diyo gi mathindo, to samoro ichako gologi kok gipimore gi gima idwa ni mondo ng'eyigo. Kidwa ni mondo ng'eyi kaka jalendo, to ni jago opira, ni school captain. Koro gige ichako golo kaka imedo sudo, kaka imedo ng'eyi kaka jalendo mong'ith. Erokamano. Kuom gigo monego bed ni medo gi moko onego bed ni keto e rang'iny mar somo. Ng'ato wacho ni kose somo mosechopo PhD, ok one tiende mar keto primary mare kama nosome, kata secondary kama nokete, kata kochopo e masters kata degree kama onego bed ni gintiere. Ochan gi duto kar kanyo, to testi mamoko ma ponono timo kaka professional certificates moko mantiere. Ndie space monyalo keto gi kolero kaka nosomo gi, kaka noyudo gi, koso mana kinde manotimo gi. Ndalo michako kin rawera eko atieko school, mo atieko university kata mana secondary school. Ber kinyiso ranyisi mar ni school ni chidhi. To kaka imedo sudo, kaka imedo golo rang'iny mapinygi mag skundi. Ok onego bed ni kidwa ndiko tich mwamanye ja degree. An ok adwar ng'e nursery school mane dhi. Ang'e ni mondo mi ibed gi degree primary school nyaka bed ne dhi. Koro gik galage chako golo. Kaka imedo sudo malo, kaka imedo golo mathindo gi mag nursery, primary, secondary. Lakini kosekalo secondary kadhi malo to onego bed ni mago betie e CV mari. Certificates gi courses mitimo lure gi tich mimanyo. Nitie tije moko manok obadho. To nitie tije mag obadho. Koro nyaka bed ni seche mindiko gigi e CV mari nyaka understand ni
to CV na ni dwa rom nade, dwa bedo marom nade. Nikech okidwa pongo, kech nyalo bedo ni timo courses gi workshops moromo pages areyo. To king'eyo ni dwa bedo e ngas machalo kama, or mondo ng'eyi e rang'iny machalo kama, chak ng'iyo courses gi workshops manitimogi, tichako duoko gi piny mondo iwe mana ma relevant gi, oriwo mopimore gi kumidwa dhiye. Koro ichako golo gi mos kalure kaka isudo mondo omi rameny mar ng'ato menyo kaka ichalo mbele kanyo. Erokamano ahinya. Oro kwayo ni itime yo machal nade? Oro kwayo application mokwongo nyaka iluw instructions. Gima senene higni masetiyo gi thoth ji samoro rem koso luwo kaka omiyi ranyisi, omiyi ratiro mar timo application. Samoro ng'ama ondiko olando tijni wacho ni mondo iket subject heading mar email, wacho ni ndik ni application for driver. In idhi ndiko ni job application. Kweno ka seche ma ng'ato dwa sort emails gi to tiyo gi application for driver, mari mar job application jok be yudi. Iyudo ka samoro wach ni mondo ya attach CV mari gi barua as one document, PDF document. To ino kitimo mano. Yore as a word document, ikeyo gi areyo. Idong ka ng'at madwa ng'iyo CV mari ni, oneno ka pek nitie mari mar luwo ratiro momiyi mondo ilu mondo ya apply. Wach machielo ni tinde gi internet non ka nitie gik miluongo ni applicant tracking system, manyiso ni idwoko penjo moko to seche bindiko tichno, idwoko penjo to i-attach gik midwaro. Kweno ka samoro ng'ato bok dwok penjo gi, to ikendi kuma nitie loka cha, penjo go nigi marks. Kweno ka samoro iluongo ni screening questions gi kizungu. Kweno nitie samoro penjo ni do you have a master's degree? To ni idwoko yes, or ifil ni mago gik moko nega dwoki. Aja PhD da yud PhD monge masters ati. Koro mane weyo. To ingeni kora kocha, kasome kocha, to samoro gino nigi marks abich. Koro ingeno lalo ni marks. Aya kinyisi ni koro explain aneni to teach midwaro ni iromo kode nadi in 100 words. Tini feel ni gigo kadwa ndiko. Koro sache moko idwok gigo through applicant tracking system go, tinonka marks kabai. Seche ma udwa sort gicha, tinonka idwogi irem. Koro luwo instruction no is very important. Machielo en understanding, ni to teach ma apply ni enango. Aseneno ka ji samoro ok understand teach, molo otimda ahinya kuom wan joma chuo. Wasomo title, heading, okwati kata somo to wase apply. Kweno ka joma chuo thoth gi timo application ma turi, to rejections dwa neggi. To koro dogo diko chunygi. Ber ka ng'ato somo application mondo ginene job advertisement mondo i understand ni tang'o midwaro kuoma kae. To i-respond to gimidwaro no. Samoro be okochuno ni jete monyisi ni nyaki apply. Ng'ato nyalo oro ni tich sani tiwacho ni mano tok mara. Nikech kisome matut. To research nogondo be nyiso ni joma mine be hero apply mana tich ma kagigo tick kamae advertisement to giromo 100%. Mano be diwo joma mine e yor manyo tich. To wan joma chuo wandiko tije wa apply jaga tije moko understand. Ko ibono wanka thor kuonde mitiye gi chuo dwa ng'ienye molo chuo molo joma mon nikech chir mar dhi manyo gima ok iwinji kata winjono ni kuom molo ibo some tich utajipanga mbele neno mano ng'eny kuom wan kaka joma chuo molo joma mon. Mara dek onego bed ni tarik ma ingeni nitie gik miluongo ni rolling applications, rolling recruitments or rolling advertisements. Rolling advertisements gi onge date of onge date due date. Kweno anka samoro ng'ato ong'iyo advertisement, ong'iyo ni to deadline mar advertisement en karang'o. To deadline ka onge advertisement tiende ni en rolling application. Manyiso ni kaka gimedo donje kaka ochako ng'iyo gi. Koro in irito ga ni manyo deadline to interview dhi ga mbele. Manyiso ni ng'ato inyaga yud mbele kae kata inyaga yudi kawuono. Wanyaga yudo ng'ato kawuono kiny mwandik tich. In koro ing'eni kiwuok kae to wacho ni joramogi gi lando tich manitie ng'ato ok land tich manitie ng'ato. Gima onge deadline no wakawo mosiyie. Ichalo mtoka midho guba moko ma Kisumo kata Bondoka. Koro ng'amu yie no ng'amu ide dara ne meyo. Koro koromo gi safari midwa dhi kode no tikawe odhi. Koro ile ing'iri to tarik, irito deadline, tipoka deadline onge advertisement,
tipo ka wan wasendiko ng'ato nikech wayudo ng'at ma ni kare at the right time. Koro mago gik monego bed ni ji ng'iyo wach application. Mogik aneno ka samoro e application kae molo gimonego amed wacho kata e wach CV ni. CV no onego bed ni ting'o information ma iyudigo. Email matiyo, simu mimakoga. Ng'eny na seneno molo joma tindo ok obi mako simu. Koro igone simu to wacho ni namba ne akia ok abi mako. In ing'e kata mano ramogi manyochi ilande imanye tich cha. Koro ok imak simu tidwa no omiyi tich. Onego bed ni mako simu nyaka jo min gi gopegi. Inyise ni ana onge pesa ok aja chuli kawuono lakini simu timako. Nikech samoro simu mihepo ni en simu midwa luongi e interview. Koro non ka ji ok mak simu, ji ok som kata email. Ji bro dhi e TikTok to WhatsApp, Facebook gi, but ng'iyo email manyocho apply go cha be ok ong'i. Koro non ka gikelago mono ji mondo oyud thuolo mar ng'eyo ni to tije mamanyogi be ayude ga duoko. Nikech ok osom gik monego bed ni waduoki godo samoro. Erokamano ahinya. Nitie jogo mapono nok nya tiyo gi email kata ok nyalo oro kwayo kokalo e simu mar ong'we yamo. Jogi wuok achiel kachiel gi CV mag ndiko e otas to gikete bahasa to giwuok go ka gidhi kuonde ma gidaore kwayo. Obiro kata PC to wacho ni abiro neno Tom kaumae ang' imiye kubiro. Ji machalo kamagi inyalo konogi e yo machal nade. En yo achiel minyalo ti godo e oro kwayo to en moro ma bende uthoro rango kaka joma tayo jotich e kembe mopogore opogore. Ng'enyne applications mag tije idwaga no ti gi method ma ochiw kanyono. Mondo mi mokwongo wanyalo track applications go. Mar ariyo mondo mi ng'ato kik wach ni nyocho so ng'ato e yo mar mibadhi. Ng'eny kambe matiyo e pinjni nigi PO box mag Kenya for example. Afadhali kara ikaw kata mana barua idhi kete posta odhi kuro to ibo non samoro hand delivery gi ibo som gi samoro lakini ng'eny ne ber ka ng'ato tiyo gi method mochiwno mondo mi tich ginene application ne mar tich olu yo monego bed ni ochopogo ir jatelo ma ng'iyo wechego. Lakini wan dhano HR gin dhano ng'ama ne yiech application mar nikech en otas ok apar nitie. Lakini chances mage mag luwo gima ng'iyo applications moko luwo kaka nogombo kaka nochiw instructions to ni piny. Koro ber ka ng'ato kose understand ni idwar gi e yo makama itemo luwo as much as possible kata amre kore kinyalo dhiye e yor ting'o bahasha titero e ofis mimanye tichno. Erokamano ahinya. Ng'eny nitie gik mathoth ahinya ma pod wanyalo losi wechegi mag tich. Tadani mondo mi losi e kidieny masane ma joma tindo ma thoro ywak ni gionge kod thuolo mano mar bedo kod tich mano mondik gie. Joma tindo matiyo kod mbui manyasani. Profile mari onego bed e yo machal nade nikech sani en adier ni urango nyaka profile mag social media kata mbui mag tudruok gi ka oganda manyo tich. Poni ng'ato ndiko ga kanyo gimoro kaka sani kuom ranyisi ng'ato manyo tich e sirkal to ndiko kanyo ni must go. Kata ng'ama ndiko kanyo ni must go na gane nga urango gi kure e kinde ma koro rango ka ni professional online profile ni ng'ato gere e yo mane. Tero kamano. Online footprint no en gima nyaka ji bed kong'eyo ni nonoga. Kuma tiye to kwa none lakini kuonde mang'eny nonogi. Nikech nitie joma sani nitie third party background checks firms joma dito nono ni to Facebook ni ndike gang'o to TikTok ni time gang'o ti iyenyo kure ti wacho weche machalo nade ti ndiko gik machalo nade to pitch ni chalo nade tin ga kure. Mago nitie kembe mamane gima gitime Kenya ka. Koro samoro nonka isiko gik moko buodhoni inyalo dhi nyaka mbele kech gigo ingeni background go itimo bang'e ok tim giko in the beginning background checks go magitimo ka koro wagikga kweno nka samoro idhi ma koro ichikdi go tipo ma ka koro joma nyocha luwo ni wach tich ni olalni nikech giyudo gik ma samoro ndiko ok ni gik makare ing'ama yenyo online ing'ama post gik moko be ntie space mar providing your own feelings as a human being even in the political space or religious space but to what extent in radicalized for example iwacho gik machalo malutu machalo nadi koro non ka gik lago samoro nyalo miyo ng'ato chunye dikre ni ng'ani ok en ng'at ma odwa kiko kech kar tich en kuma oganda nitie
to kwaneno kitie online to non ka ibodagi oganda gi nade kaponi kore se wacho ni o joluogi jomaricho josiji ang'one gi jomaricho to kamwatie ni to joge manitie koino ka samoro gik moko miparo ni iwalogo ng'ato samoro dhi odonde moneno ni ma ok onego bedi koro onego bed ni watiyo gi mbui gi e yo moro ma kata kisome higni 10 mabiro timore gi gima nyocha ndiko erokamano aneno rang weche mag referrals kata piny kacha CV ka CV no kando nego gane referee onego ndik gi kacha e kinde ma yoro kwayo koso nego ichiwgi e kinde ma isedhi process machielo ma ikoni ni koro miwa jok ma wanyalo tudrego mondo mi wapenja ne maling'ling motenore kod tich ma isebedo kae timo nikech kembe moko osebedo ka tiyo kod thuolo no mar yudo nembni mag jok miluongo ni referral go kaka kambi motiye ka kuom ranyisi ng'ato koro dwaro namba jatenda J-Bonyo to ndik namba J-Bonyo kata kaka referee mar ng'ato oore to ng'ani ponono nokotiyo kata gi J-Bonyo machiegni kode kaka jatende mane nyarango tich manotimo tudruok mane monego bed ni nitiere kind ng'ama oro kwayo kod referee to jomagi monego bed ni keto kar ka nikech an samoro anya wacho ni oyo owadwa Steven Otieno akawa ket kae kaka referee mara en ong'eya nikech adongo konena koro awachi koro mai referee na kogo ila odhi wacho sigana mabecho e wiya kuom ranyisi jomagi monego bed ni nitiere kar ka kaka CV onego bed ni wacho kit tich misetiyo gi ng'ith mari e yo ma isetiyo godo e kaka referee mari onego bed ni ng'at manyalo wuoye ber ni e tich ma iwacho ni nitiyo kode ni obodo wango thoth ne samoro ka ji ochako ndalo ma ji ochako tich gibo chiwo referees ma for example ng'ato chiwo dean of students mano is okay seche ichako tich ya university but kisetiyo higni abich dean of students otimang'e e CV mari mano ng'ama ok nyal wacho yori ma tich onego bed ni ng'ama nyalo chiwo neno mar tiji en ng'ama nitiyogo machiegni samoro en supervisor mari or samoro en ng'ama utiyogo e ngas marom ibonon ka most of kuonde mwatiyegi ibo nyisi ni miwa number contact mar supervisor mari kata ariyo gi jomi isetiyogo e ngas achiel kata mana ji adek ber ka mage ka jomi chiwo kaka CV gidene kaka referee magi wach machielo en ni referee bo nego bedong'e ni en referee mari seche moko non kata kigocho ne ng'ato kata yoro ne ng'ato message non ka referee no kia kata ne to oloch ne ng'ama nade wiyo wil samoro be gik moko mane timo ne be koro galagala ng'ato ok dwa duoko inon ka seche momedo budho ni mondo duoko wacha wabwa chich ni to koro ng'at ni molenga ni to ang'o mane ng'ani oketho kuome koro onego bed ni chiwo ng'at manyalo wuoye sigandi mar tich mitiyo o kaka nu utugo pera or kaka nu ugoyo banta gigo moni yudo quality maber ma reference referee be nyalo ndiko e CV mari directly but tinde most practice en ni iburu kwai kaponi ichomo kumigikie e interview gimomiyo samoro wa discourage ni kikindike chuthe nikech ji lokre higni kaka dhi ing'eni nyalo ndiko referee moro 2020 or 2012 wiyodhi owil ni between 2012 nyaka sani sitiyo kembe ang'wen to in ndiko referees manitiyogo ndalo cha koinwan ka malo kae ng'ama nyalo rifai onge koinwan ka ji chako feel ni to koro ng'ani be gigi gin adier koinwan ka ber ka samoro inyalo rito mondo penji ni to referee no idware machalo nadi kech ibo nyisi ni wadwaro supervisor or wadwaro colleagues nitie kuonde masetiye manonyisa ndalo moko natimo interview mono nonyisa ni gidwaro mana referees mag joma ase supervise kende not my boss so ng'ato nitie kako nyalo describe kako dwaro referee mare to onego bed referee bo ng'eyo ni en referee contact mare be confirm nyaka position mare kech samoro ndiko J-Bonyo ni en referee mari to ndike ni en managing editor sano samoro en CEO oseya kata kae koino ka gigo samoro kelo confusion email mare okti koino ka olewoni e yor manyo tich samoro kamano kama chalo morango karka gik ma ng'ato ero timo kata hobbies miketo e CV en mage monego bed nitiere kar ka ng'ato manyo tich mar fwambo to en gimoketo kanyo mokwongo ahero wuotho kata timo limbe mopogore opogore ponono ng'ani kama osewuok mogik mochope osechopo Kadem kowuok Sona West kuom ranyisi kata osechopo Sori kowuok Sori to chopo Rodi ponono kanyo kende kama osebete to kete kani wero wuotho ng'ani kokete ndege no wuogo dhi Kongo gi Walter Nyambaga to chope kor yamo to koro muya lal ne kendo
gik machalo kamaga adieri kod miriambo monego bed ni bedo karka gibed e yo machal nade magi monego bed ni nitie mabecho gi maricho moko onego bed ni keto e CV mabecho gi gin magi hobi gima time CV pok anene nikech CV onego bed ni nyisa ranyisi kaka inyalo tiyo kaka isetiyo gi kaka ing'ith e wach hobi no kuma obere CV moko mane ichako go ka but ibono ka samoro otingo miriambo ng'eny gi gina miriambo sijui leading somo scientific journals sijui road trip akieka tidi gi ndega but entie road trip odika swimming to ngato kia kata go abal ana awacho ga di weri gi gigo ndalo moko kana chako tich anya paro ndiko hobi na kana ndika ngo apana ndiko reading sijui angono gik moko ma to kana doje interview ni tanyalo paro jaduong' iluongo ni Bob noyawo CV na chien kuja sani by the way anongo ni ing'e somo ihero somo gik machalo kama mane manyochi somo mogik ma di gombo wacho no igeni kati ng'ama dhoge tek maromo nade nyaka omai yamo koro ana wacho ne gaji ni hobbies go werigo gigo nyalo njawi ng'ato nyalo penji gimoro ewi hobby no onyalo kata penji ni kata kiwacho road trips ng'ato penji ni isewuotho midhi nyaka kanye koro kiwacho ni an ing'ina bom ka ema asegikie ka asegik mana dorita duogo to inisa wacho kaka in traveling sijui ang'ono traveling king'iye deeply ok en wuothe e gweng' mar county achiel mano ok traveling mano bayo but traveling gi kizungu en gimoro nono koro inonka gikalago anawacho ne gaji ni mano keta thengi for now erokamano nitie format kod design mopogore mag CV sani oganda mathoth ondike word document mare ondiko mana CV ma kawaida word processor motieke moko sani nyaka gi editing tools maginya bedo kata ka gimedo nyaka pichane oketo bathe kanyo CV oloso pages 2 kata page achiel odose makare kala mopogore mantiere karka doso CV mari kod keto bed plain content ema mata koso presentation mari presentation mata baba CV onego bendo yot somo kiketo graphics mang'eny yani jomoko wacho ni ibong'e na dinani graphic designer koka design CV na CV obeda gima yot somo makata ki upload ni ino bono kan ti applicant tracking systems moko mi upload CV iketo CV e gidene apply iketo link ti apply to dio populate fields moko diko okawo nyingi to kawo gik moko kalago but samori bawo gik moko mang'eny mino ka koro kidhi ng'iyo gik mochoko to pogre gik midwaro picha ni werigo graphics go werigo keta simple English alphabet e CV mari timne formatting maber kete PDF kanyalore kech PDF neno ka distortion mar PDF thin oloyo distortion mar word documents koro samori weya gino bed ma simple kaka onyalore oting information manyalo konyi irienye e wanga kaka ng'ama gombo tich erokamano onego ber mabor marom nade ponono ng'ato wacho ni CV koro kanya ma enkonwa na resume koso CV onego pangi yo machalano koro o CV yoro page achiel man gi details duto midwaro kata page 2 moko bendo luor keto experience gi duto ni mare dhi kawo 4 pages to jomoko ponono ok dhi somo length onego bed marom nade CV ng'eny CV mwango gi nyalo donjo page 2 ng'eny CV ma dhano nigo kata page 13 kimiyo ng'ama ong'eyo nitie joma loso CV kata ndalo man thuolo na jaloso nega ji CV man samoro thuolo tama to idongo ka inyalo nyumo gik moko te ma ng'ato keloni ma donje page 2 kata mana achiel samoro ibono ka nitie tije moko kaka imedo sudo e ngas maduong' ino ka idwaro CV medo bedo matin restriction chako betie lakini CV bokalo pages 4 to koro en book onyalo chalo him book ma iwergo onego be ni CV bedo mathin kar manyalore oting information madwarore but ok mathagalanya hinya manyalo kaki wacho no ingeni josom CV gin mana dhano onego be nyalo neno ndadhu mar gima ikeloni e dakika mathin to kodwa bora hinya tinon ka chuny ng'ato nyalo tho to weyo gik maber kuomi to chien kucha okawachen mane motimo lakini dhane ma ng'iyo CV go koro onego be ni itemo bede gimoro machiek kar manyalore
page adek, page ang'wen, mano sawa. Kata page ariyo sawa. But oting gik moko, inyalo paro ka wacho mokwongo ni CV ni ichako i-compress gik mane itimo chon ka, bedo gi story matin, lines moko matin. Kaka ibedo sodo mbele, to bedo medo malach. Imiye ring'o mang'eny. Koro mane pattern monego bed ni ng'ato loso go CV mare mondo kik walal ndhadhu mar tije. Erokamano. Nitiere jogo ma samoro chuny mar rito gionge godo. Oro kwayo kawuono, dwe achiel korumo, en samoro yudo namba mar HR. Ora gocho ni Tom to penji ni, banu gocho na karang'o? Tijni na oro kwayo dwe osekalo. Koso abie interview karang'o? Koso gini nusetieko. Moko bere nyaba dhogi. Tuketa ka uketho na saa. Nyara bila ne porono mago nyalo ketho thuologe mag luonge interview koso nyakete kanyo. Gin gik mwang'iyogo kaka jomosetiyo tijni higni mang'eny. Ng'eny gi en mana ng'ama ibo duoke yo mamuol ni process gini pod nie process, bed gi patience, bed gi muolo. Nitie joma tomo kata yany be. Koro ok en gima ok timre, jomoko nyalo duoki ma tomi ayany kanyo gi duoko no dakika no oseduoki ni be ang'eyo ni gik miwacho nagi tijni be nusemiyo ng'ato to walo koda kae giketa waiting. Koro inwang' ka gikelago onego bed ni wang'iyo, but beda patient ibiro duoki. Erokamano. Kapok atieko, ang'eni wachopo kama koro adhi bedo kae ka watieko. Resume kod mano mar CV pogruok nitiere kar kanye. Kang'elero mano, networking sani oganda loro, oganda moko dadar kadonjo tije moko. Gitim gi kinde machal nade to girom kodgi thuolo gi mag tije ka gidadar. Pono ka idaro ko tije e kinde gi. Ma e kinde manera dhi kono ng'ato ni miya CV ni wuonya mera, adogo de boma. Giwach mari mogik ka watieko. CV gi resume gin terms ariyo ma interchangeable. Ibodon ka gimioro no, gima asebedo na explain ni luongo ni CV no. Kiore kata kumondik ni attach your resume, podo bo kawe akawa. Wabed ni wang'iyo ni CV gi resume chal, ji ketoga heroga wacho ni ma chiek to macha rabora. Ana wacho ga ne ji ni gimindiko no, CV te resume. Networking ber in terms of modingeni to idwa dhi kanye to e yo mane mibochopo kuro. Onego bed ni seche mwadhi chamo skuku ni kidhi kor gi oluoch ti kata kod gi bonjo ti chamo gweno to onego bed ni ing'eye ni to ng'atni en ng'a tichako go kode mbaka to ochako siemo ni taya mar kuma idwa ni dhiye. Koro aparo ni networking sani kik wabeda ni wachiemo to wamiel ahinya, wagoye nyaka mbaka wang'e ni jowadwagi oting'o ang'o kuomgi kama nyalo siemo nwa mbele. Erokamano Nyato Marodi kuom thuolo matok kod odhiambo ma kawuono. Nyakwara Monga Jwang' ti gigo ma isomo kar ka oro kwayo to alamo ni Nyasaye mondo mi oyaw yoregi kata bed kambi waka emolendo kata kure itiko thuolo no mar oro kwayo makare natai e cheno mar ameny piny odhiambo ma kawuono elo Lydia Okeyo nyinga Cleophas Oluoch jagi sumo kanyakwar mokiew nyaka sango nyaka wuod mwalimu Philip. Erokamano gi langi duto gi jogo duto ma bende otayowa kar ka ote mawuoro bende oketo chendo ni obedo makare oriti masani. Wakenya kote nchini